Josiasa Masayo Piny owacho ochikore mabor gi weche mosebedo ka wachore ni gin ema gichulo kweth njore mondo oroch ng'anyo e pacho ka. Josiasa go moting'o jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa mar DAP-K, jatend migawo machon Fred Matiang'i kod gavana mar Trans Nzoia George Natembeya onyiso sirkal mondo okawnegi okang' e wi seyo miketonegi. Nyamburko kwethno ne obagi kite kinde mane gidhi e romo ma kawuono e masawa mar Kenya ka giseyo spika mar od bura mamalo Moses Wetangula wira ni tim makamano otimore dage mar siasa. Nyinyi mmetumika vibaya, si ndio? Huyu Raila mnamsaidia, mnampatia kura, anatoa fujo, anaingizwa kwa serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Kuna majamaa wawili wamekaa pale ati wanakula kwa niaba yetu. Ati wakishiba sisi tumeshiba. Nyinyi mnakubali maneno? Sema tawe. Sema tawe. Wanabeba rungu wameingia hapo kuvunja maduka ya watu, wameletwa na watu wa pinzani. Mbona hawajawakamata? Sababu walikuwa huko na polisi wakifanya hayo maneno. Nyinyi mnakubali maneno kama hayo?